Pach machiegni kod mbalariany mabende yudore gweng'ego mag SEME. Man mondo mi wawinje duol jopuonjre manitiere kaunti ma Kisumu no ginto gidak nade mbalariany konyo. Millicent Adhiambo kinyalo winja ka intiere kaunti ma Kisumu ichiew nade tinyalo mana bagonwa twak kod jopuonjre kama intiere gi sani. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e mbalariany ma SEME Training and Vocational College mabende yudore e kaunti ma Kisumu kaendi. Kamane gi jopuonjre mopogore kochakore kod jogo manyoche kodonjo, jogo mabende pod dhi nyime kod somgi ma osegike gi mar 2, 3, 4 kendo jogo matieko. Odwa ni mondo wago kodgi mbaka ginyiswa ni to ngima gi chalo nade kochakore kod jogo ma osedonjo bende dendo gani freshers kata amono. Gidonjo kaendi pod gikia ngima kaka chalo to bende ne nitie liet koni kod kocha ka waseneno ka jopuonjre mang'eny osebedo ka ywak ni ngima matek osemiyo mondo kata jomoko donjo e mbalariany opogore mondo gidhi nyime kod sombgi kaka owinjore. Ka kamano koka ketho seche abotere achiel kachiel irgi mondo mi ginyal leronwa giwegi ni to gin ang'o gini ma gikalo e ngima gi chalo nade, pek mage ma gikalo e yudo gigo mag somo kata omenda mag somo amana machiegni nyakora Mogajwang. Machiegni king'iyo na kamera ibo chako na gi nyinge mondo inyisa ni to nyingi ng'awa isomo e mbalariany mane to ngimani osechalo nade e mbalariany ni endi, nyoche kidonjo kosi dhi nyime koso chalo kodi nade? Iluonga ni Regan Onyango, Homa Bay. Nabiro kae machiegni pod an fresher. Maisha mwakale tek kabisa kaluwore gi kuma an Homa Bay. First of all, tiyo gi pesa mang'eny e ndara ka waidho gari transportation. Watiyo gi pesa mang'eny mwanyalo tiyo go even as a part of our budget. Then kwa biro ute mantiere but school rental bechgi ni malo kabisa kendo the owner of the rentals giclaim ni maisha opanda. Koro only that. Koro in king'iyo nyocha waneno ka nitie kaka mondo mine oganda kata jopuonjre donje e skul nyocha nitie midhiero mang'eny nyocha gikale. Lika ng'ama koke kodonjo ibe ni kale midhiero makamagi to ni kale mane mana kinyalo lero na mana matin. Midhiero mana kale ka ng'ama koka nodonjo en about application mar help. Nitiere pesa mano costa nikech kata mana weg cyber sani omedo bech application mar help. Then school bende about transportation mana kaka sewacho kaka nwalore stage nwa expect transportation fee transportation amount kaka nwa expect but opogore kaka nwa expect be yo edho nochonwa mondo wadoge mfukwa mar budget manoketnwa gi wazazi mondo watigo as a means of transportation. Erokamano ahinya machiegni. An iluonga ni John Obiero Kumu. Asomo, I'm a student first year ka SEME Technical Training Institute. Ngima okosebedo mayot especially ginene ka ing'iyo fee kaka wayudo fees, school fees, kaka yudo chiemo, requirements edwaro e school, gima okobedo matek but gima wanyalo wacho ni ber en wan gi jopuonje mabeyo, very hardworking tutors makonyowa mok gi all. They are working tirelessly kodwa, gibiro on time, gipuonjowa, gimiyowa what we need. Mano gima nyaka appreciate. Koro with life to requirements ema osebedo expensive from gimoro amora midwaro, very expensive. Ute mwada mijidake, transportation kiak ya dala every morning samori rent mabor. But nyaka wati matek. Nyaka wati matek nikech ti matek ne momiyo gima wadwaro kiny. Kapoka weche mag help igandi ne jogo mane donjo e mbalariany opogore. Nitie kaka lokruok moko nokete. In kane beni manyo help to kani manye ni kadho midhiero mage mondo mi yude koso in beni gike jogo mabende nogolo koni ok nyayudo help makama. Anto erokamano. Anto help na apply to midhiero mono kale en network. Osebedo ka chendo kabisa. Network chendo but the registration office osebedo ka tiyo kodwa maber, otiyo kodwa day and night mondo okonywa yudo help. Koro midhiero matek sana kanye mana requirements tok ng'eny ahinya but network problem
osebedo shida sana, omiyo kata some of us obedo locked, moko access. Erokamano ahinya machiegni. Wacho ni nyako kosomo to en gima ber ahinya. Imbe nyalo mamiyowa pachi kotenore kod ngima e mbalariany. Nyathi ma nyako kale ang'o kochako kod omenda mag somo, gigo madwarore mondo mi somo, itim kosni mitieki. Iluonga ni Rosa Wuoro Koyo, dala mar Nyakach, nabiro SEME Technical 2021. An ne higa mar 3. Kochakore higa mokwongo somo ne ber ahinya, HELB no apply maber. To kochopo tadia jo HELB noloko program gi kaka ji apply. Giketo gik mang'eny ma kaning'iyo gi kaka ni apply chon ok inya faulu sani. To kaluwore gi kaka ngima osebedo matek koni, ochumi oseidho ahinya nikech kata wan wadhi timo NEC exam to idwaro pes penj. To pes penj no ne wayudo kotudore gi yor mar HELB. Tulikuwa tunapata kutokana na HELB application, lakini sani HELB oseketo chenro moro ni ki apply to nyaka ID, photocopy, gik mang'eny nyaka i-upload. To kaluwore kaka wan watimo machon, sani ok wanya yudo nikech we are in third year, ok wanya apply kendo mar 3 nikech waseyudo mar 3. Koro chuno ni jonyuol nyaka dhi e mfuko gi mondo yud pes penj mondo chulnwa. Kopogore gi mano, weche mag yudo tije ka oluwore kod course misomo, ma bende kisungu deno ni employment and career prospect. Ere kaka uluwo wachni to chenro ni obedo kodu nade sama usetieko somo? Kaka an asomo course mar ICT, Information Communication Technology, asebedo ka apply ga job mabe sani onego adhi e interview moro, to kadhi nikech aonge documents, sijapata result slip. Koro nwakwayo jopuonje mondo kaber to gimiwa result slip mondo wanyalo apply go job. Nikech job opportunity to nitie. En mana ni application, you need to have your documents mondo you teach. To bende gik moko ma kizungu deno ni social and cultural experiences, bende gimbe ginyoro kata gi thiro yore mag somo yo mora mora? Skundwa ka osebedo gi shida mang'eny, rape cases osebedo mang'eny. Koro wakwayo ni jopuonje kata institution mondo increase security in SEME Technical and Vocational College nikech girl child kadhe pek mang'eny ahinya. Yeah. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano, ginyinga iluonga ni Tony Blair Okeke. I'm the school governor. Ane marito jogi ni e lweta, jogi donjo e skul ka, to ane makwongo makogi. Ma timore e iye ka to ng'eny, ok en karwa ka kende, to gitimre kamoro amora. Gima lit chutho, wan gi nyithindo mawuok maboyo nikech skul walando, watimo ne skul marketing with the help of school register and principal. Wawuotho nyaka Homa Bay. Uwinjo ka nitie jomanyo Homa Bay, wantie nyaka gi jolang'o manyocha wuok kalang'o kabiro somo SEME. Gibiro SEME ka nikech puonjo ber, wan gi tutors and lecturers moromo. Malit ahinya madawachi en ni nyithindo moa kalang'o kata moa Homa Bay kata moa kamoro keto chiemo e mesa iwacho ni didek, ma ichamo breakfast, ichamo lunch kendo ang' idogi chamo sapa. En shida. To en shida kalure gi pek ma janyuol ema neno dala. Iyudo ka nyathi ng'amodenyo ok nyal somo. Mane gima timore. Piny kecho ingo. Gik moko idho. Nyathi kiromogo e yo koa e center ukoni no nyiewo mo mar 50. Abe an kijana, lakini ayuago kijana wadwa ni to koro ang' ochiela lot adier. Ngima emobedo matek. Wabe wayuaga ne ka sirikal ne nyalo ng'iyo chien mondo gine ni skul, nyithi skul hinyore. E iye ka wan nitie jomopogore, nitiere joma nigi jonyuol magocho ne janyuol. Kaeto koka nitie ng'ama nyocha tiyo kata tije moro nyocho puro, to choko pesa ne moro matin to wacho nodwa dok e skul. Jogo bende wan go ka. Wan gi joma nigi jonyuol gi joma onge godo. Joma osebedo ni onge go, jopuonjo osebedo ka konyo. Gima nyalo kendo wacho kodok e wach security, nikech ane matelo ne security, wasetemo.
kaka wan the area people jomano donjo chon wasetemo mondo walosi to gimoro ok di wachiw gokinyi to kinyo ber en gimitero mos to nyithindwa madonjo maboyo gima wuok e gweng wakwayo joma ni e gweng mondo nyis nyithindo moa maboyo kata moa Narok ni kaa ji dak kama mondo wayud kaka wanyalo dak gi jowadwa en mana yor dak to gi rita kwe makare. To kodok ke weche mag somo, weche mag help, weche mag yudo omenda mag somo, inyalo wacho kaka jotelo mar skul kata jotelo motelo ne jopuonjre mag yo mar help chien kanyo ne ber mokwongo kane wa apply nodhi maber, mar ariyo nodhi maber, koro mar adek ni to wasebedo gi midhiero mang'eny kaluwore gi sani tiere delays moko iyudo ka wa apply to gik moko pod dwarore mang'eny, samoro network bende rach to jomoko bende ne nitie mano apply ma iluongo gi ni joma koro apply the subsequent one, joma noyudo last time koro sani onego bed ni apply tiyudo to iyudo ka in gi buok nikech kidhi e cyber tiyudo ka bech gik moko medi. Help en mana ni kalatese idwaro photocopy mar ID mar ng'ane gi gine mar baba mar mama. Help kanyo nitie joma ok yudi, anyalo wacho kamano, to ok oyudi nogole help jopuonje temo to wan bende watemo mondo nyithindo yudi. Iyudo ni nyathi oa e family mane jonyuol ne nosethote to koro ne idwaro kata ng'at moro manyalo chung'ne tiyudo ka dala kucha chande oonge jonyuol to koro kata wai gimoro mondo gole kata birth certificate kipande ne mondo dhi chung'ne nyathi owadgi cha iyudo ka bedo gi pek. Koro nyathi ne ringo ir japuonj to dhi opimone to japuonj bende en mana dhano obo nyise mane nyaka idog dala mondo idhi wach gi mama mondo miwa gimo. Iyudo ka death certificate mag jonyuol mag nyithindo ma wan go e skul ka osemiyowa pek mang'eny nikech oonge death certificate mar janyuolne. To help kacha ka in ki apply to ka in gi single parent tiwacho ni mama kende manitie to ka nyiso ni baba onge to nego bed ni kelo death certificate mar baba tiyudo kodok chien to jodala tame. Mano bo osemiyowa midhiero matek kendo osemiyo iyudo kata ka nyithinda par ma nyithi kiye ok yud help nikech kodok dala to gima wadware go chande ok ochopo go ka. Koro weche mag manyo tich to konyorugo nade? E weche mag manyo tich ka watieko en ni tich sani dang' awach ni tich kidhi kwayo to is all about connection. To mano gima wa condemn wan kaka ojende matindo wasomo mondo wayud tich, ok wasom mondo walos connection gi ng'ato nikech ng'enyne iyudo ka isesomo mitieko idhi kwa tich kaka ana atimo engineering course idhi kwa tich kata site tipenji ni ng'eng'a onge ng'ama somo ni mondo ng'e ng'ato. Waduto te wasomo mondo wayud tich kiny wager go mier nikech ng'ato ka ng'ato biro e skul nosomo ni mier kiny ne chal nade. Wasomo mondo walok dalawa. Wakwayo kama jotelo ma ne wagone gi kura mano dhi malo mano wacho ni bro konyo Kisumu ka wawach ni chakre Kisumu West kech ma wan kaka SEME constituency chakre Kisumu West, Kisumu East Kisumu East gi jo Kisumu Central wanya wacho ni neno Kisumu Poli, lakini jo Kisumu West gi jo SEME constituency wamakre uru mondo walimuru SEME Technical and Vocational College. Wan gi talents nitiere ka unyalo konyowa in nurturing talents to wach tich to kwase biro no wadwaro tich we uru penjo wani wang'eng'a wan wasomo mondo wati walok mier ok wadwa ng'eng'ato. Erokamano ahinya Joyce mago moko kuom midhiero kata ngima ma jopuonjre mawuok SEME Technical and Vocational Training College osebedo kakaloe ka bende winjo ka gichwalo kwayo ne jotelo ma bende ni mbele kanyo mondo miyo ng'igi gi wang' maber seche ma giwuok oko ka gimanyo tich. Jonyuol bende ong'i kaka konyo nyithindo kata nyuola gikonyo nyithindo ma odok irgi ka dwaro gigo ma bende dwaro seche ma imanyo omenda mag somo mang'ere kaka help. Joyce kionge penjo moro amora ta dwoko ne studio idhi nyime kod thor wach ma wan godo kod ngima ma jopuonjre kalo e mbalariany. Joyce an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu, mano kowuok SEME kaunti ma Kisumu. Wawinjo makare kaka jopuonjre oloso kanyo penjo moro amora onge godo inyalo mana dhi mbele kod luonwa weche manyien mamoko kata weche
weche mamoko mabende wabro neno weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Cleophas, aneno ka jomoko ywak kokalo e Facebook kae kama wantiere kata kapok wadhi e kaunti ma Homa Bay ni Jomo University are not represented. Wanyalo mana nyisogi ni wan ka. Aya, Moi University wantiere ka. Igni mopogore. An ka School mar Information Science. Mari Anan School of Human Resource. Human Resource. Kapoko kele Information Science. Koro wantie. To bende wacho ni counties bende opogore. Homa Bay, Kisumu, Siaya,